Nyaka Ramogi jong mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mago imore. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Inyalo ndikonwa kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako ni jatend piny Kenya William RUTO odok ne Obila mapachoka kowacho ni ok obi yiene ng'ata ng'ata obwog ngima Obila e seche magin tiere ong'ala manyime e chiwo arita e pachoka. Koloso e seche mane oromo gi jogo mochung'ne arita e kar jot mare Nairobi, RUTO bende wacho ni nyaka koro ket chik magayo ng'anyo e pachoka, komedo ni gino mane otimore tich adek jumani ne ok en ng'anyo mamuol to ne en tulo. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ma bende ne ochopo e romono okwedo miyo gai mar Obila chik mondo Obila oneg jogo mane ng'anyo. En romo mane okelo kanyakla jotelo mochung'ne arita e pachoka kaachiel kod tend loch nanga e kar jot mar jatend piny William RUTO e boma ma Nairobi. E kinde romono, jatend piny William RUTO okwedo ng'anyo mane otimore tich adek jumani kowacho ni ne en tulo mane jonjore odonje kendo ketho mwandu mathoth moriwo nyaka wang'o tesende mag Obila. Protests, as per the Constitution, must be peaceful and must be undertaken by people who are unarmed. What we saw last week were riots. They were not protests. It cannot be business as usual if 80 police vehicles have been burnt, when tens of police stations have been burnt, uniforms stolen, firearms stolen. RUTO odok ne Obila mapachoka kowacho ni Obila machiwo arita ne jo Kenya duto owinjo miluor kendo arita magi nyaka keti ong'ala manyime komedo ni kao kamano to timbe njore nyalo medore e pachoka. I am going to stand for every man and woman in uniform who is doing the duty of securing our families, children, and nation. I will be there to make sure that they are not threatened, that they are safe, their children are safe, and their families are safe. Because that is the only way they can in turn secure our nation, our families, and our children. And I will mobilize every source of government to make sure that this nation is safe. Jatend piny bende wacho ni sa osechopo makaber to winjo ket chik magayo ng'anyo e pachoka komedo ni en ratiro mar jo Kenya duto marito piny Kenya mondo kik chom kama rach. We will have a conversation with the judiciary and all the other actors, members of parliament. I think it is time we have a law that will regulate how we carry out demonstrations in Kenya. We must protect the right of those who want to demonstrate, picket, and protest. But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. We have a nation with great potential. Kenya is a wonderful nation. It is our responsibility to make this nation great.